Yuayo wenge opogore e nyabati kapoda bende aketo mana wang'wa e doho kanyo nyakora mga juang kopogre kod bura mano mochwal go gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kaachiel gi jalupne Martha Karua buche moko abiriyo makwedo duoko mar yiero jatend piny Kenya bende osechwal e nyim doho maduong'. Ramogi Edwin Okoth kolonwa dwaro mar jochwal ng'ur to kod gigo magisiro godo buchego ma gisechwalo e nyim doho. Jakedo ne ratich oganda Khalifa en achiel kuom jogo ma osechwalo ng'ur ka gikwedo duoko ma yiero mano yango William Ruto kaka jaloch. Koma kod teko machiko koyiene. Khalifa bende wacho ni IBC ne otiyo kod yore maonge gi arita makare e ndiko jogo ombulu mana kaka nonro mane ok oyangi ewi masindegi ne oyudo. Olieko ni ne nitie ji 481,711 mane onge kod namba mar kipande nyingegi, ji 4,758 ne ondikore nyadiriyo, ka bende ji 164,269 ne ni kod nambe kipande maricho. Khalifa bende penjo wach jopiny Venezuela dek mano make thurka, ma oramo ni oganda ne ok okete lere wigi, ka openjo ni bende nyalo bedi ne otudgi kod ketho moramora mag yiero. Dwaro mare ni mondo yiero mar jatend piny owit oko kendo doho yang ni yiero ne otim e tok chik. Seneta ma oyier e kaunti ma Buche Okia Okoiti Omtata bende ochwalo ng'ur mare ka oriwore kod jomoko adek. Omtata wacho ni Chebukati ne ok oluwo chik kako onego land duoko mag yiero jatend piny, mana kaka commissioners moko 4 mane obalo kode ka otelnegi kod jalup Chebukati Juliana Cherera ne owacho. Bende owacho ni kwan mag Chebukati tuomore. Atamalo 64.77 mane oland kaka jogo mane ogoyo ombulu tin ka opim kod atamalo 65.4 mane oland ni ne ogoyo ombulu gikone ka oti kod masinde mag IBC. Kwan no nyalo mana bet mang'eny kaluwore ni moko kuom jogo ombulu ne oyienegi tiyo kod buk mane oket kuonde goyo ombulu ka masinde ne ok oyangogi. Omtata wacho ni kaka ne ogo kwan mano yang godo jaloch bende ne obam ka Chebukati ne oweyo moko kuom nukta oko mane nyalo yango jaloch kata oyo. Ka oriw kwan mane jolar kom 4 oyudo, kwan mane Chebukati ochiwo ni piny kod jogo ombulu 110. Kwayo mare ni mondo doho ng'ad ni kwan mane Chebukati otiyogo ok ni kare kendo ok nyal yud jaloch kata kwan mag jogo ombulu mane ogoyo ombulu ok oyang makare. Bende Omtata dwaro ni doho kwedo okang' man miyo William Samoei Ruto otas mayange kaka jaloch kata form 34D mano miye tarik 15 dweni kendo mondo oboke no mi jalo ma doho biro yango kaka jaloch. Riwruok mar Youth Advocacy Africa kod Peter Kirika bende dwaro ni duoko mar yiero wit oko nikech nonro mar kambi mar KPMG ewi ikruok mar IBC ne oyango ni fuoge madongo ne nitiere e yo mane IBC tiyogo e timo yiero no. Giwacho ni gwenge mag Nyeri, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Laikipia, Embu, Nakuru, Lamu, Kajiado kod Nairobi kwan mag ombulu ne ok donji. E gwengego, kwan mag jogo ombulu maromo 5,900,871 ne ogo ombulu ne jatend piny ka ji 4,669,068 ne ogocho ne MCAs. Bende giwacho ni choro yiero mar Mombasa kod Kakamega ne othiro kwan mag jogo mane nyalo wuok mondo go ombulu. Youth Advocacy Africa e ng'ur gi wacho ni seche mane Chebukati lando e duoko mar jatend piny kuonde od bura 32 ne pok oyud kwan meggi. Moko kuomgi gin Mathare, Nyakach, Karachuonyo, Suba North, Ruaraka, Voi, Budalangi e kind kuonde od bura mamoko. Giwacho ni kaluwore kod kwan mane Chebukati ochiwo ni Ruto ne oyudo, ne ok nyal kalo atamalo 50 kod kura achiel mag ombulu duto manoluti, omiyo ne ok onego lande kaka jaloch. Kokalo kuom kambi mar okil mar Njoki and Company Advocates, gidwaro mondo doho yang ni Ruto ne ok oyudo kwan mag ombulu ma onego landego kaka jaloch, kod yango ni choro yiero mag Mombasa kod Kakamega e dakika mogik mag yiero ne orocho kwan mag oganda mane otimo yiero. Ruben Kigame mane bende otemo laro kom mar jatend piny bende osechwalo ng'ur mare nyim doho maduong'. En bende wacho ni IBC ne otuone thuolo mar laro kom mar jatend piny Kenya kano keto ne dwaro mar kelo chapa mag opande mag jogo ombulu 48,000. So I'm here to argue and pray the court to accept that the 4 candidates were illegally nominated to run.
IEBC and its chair, Wafula Chebukati, actually deliberately locked out all the independent candidates. We were all gazetted, and then systematically we were all locked out. Julia Nyukabi Chege, Joseph Mutua Ndonga kod Simon Mwaura Njenga bende koro osechwalo ng'ur margi e nyim doho achielno. Gidwaro ni mondo doho witoko lendo mar IEBC manoyango Ruto kaka jaloch nikech geramo ni ji makwan gero 500,000 ne koyudo thuolo mar goyo ombulu. Kaluwore kodgi, jolweny kod jogo manitie ute thieth nyaka apisas mag IEBC mane odiechieng' yiero bende nonego mi thuolo mar goyo ombulu. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.